ma bende osebedo kacha ka kelo achiedh nade kuonde ma opogore opogore. Mae kirango nyakwar Ramogi Ajwang' onyalo bedo pi oula kata onyalo bedo ni ok en mano ma kaluo gigi timore kaluo nimar oula medo mana nyoro oganda. Osekelo tho mar oganda ji adek odiochieng' manyoro nowito ngimagi e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono mwandu buora bende nitiere kar kanyo mag rango ni gik ma opogore opogore nitiere kanyo mano ma ne kacha ne iluwo e yo makare. Iwacho ni nitiere puothe kaachiel koda ka mwandu mopogore opogore ma bende okethore. E kinde ma iwacho ni midhiero ma pi oula ni, midhiero mar pi oula nyakwar Ramogi Jwang' oketho puothe, oketho gigo mopogore opogore mano moting'o nyaka apeyni. E kinde ma apaya okethore, gino mantie bende ma nyaka ing'e ni oganda nyalo bedo kanyo ni yudo hinyruok mopogore opogore. Kinde ma koth chwe, oganda bende nyalo bedo kata ka obuoro kumoro. Nwaneno kacha ka masira ma ji ariyo mane ogo kod mil polo mano odiochieng' ma nyoro e kaunti ma Homa Bay kendo nowito ngimagi. Mano bende en ranyisi ni nyakwar Ramogi Jwang' kamoro amora ma intie gigo ka itimogi kata e kinde ma koth chwe ibedo akicha kik ibed kama inyalo yudo hinyruok maluwore kod chwe mar koth mapek e gwengewa ma Kaluo kaachiel koda kamago minyalo wach ni masira mabiro kaluwore gi pi oula. Wabeduru akicha ka warango gigo mantiere machiegni kodwa nyithindo kaachiel koda jogo duto mantiere alworawa. Pod wadhi nyime nyakwar Ramogi Jwang' magi bende bedo kata ka iluwo e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono ripot mochoponwa kanyo ka George Juma bende leronwa ni gigo ma gibedo kata bende koluwo odiochieng' ma kawuono. Mano ting'o mano bad migawo mantiere e kaunti mano ma ochung' ne rango kaka iloso weche mag apeyini kaachiel koda ka chenro mag wuoth mopogore opogore. Bende koro chiwo siem kanyo ka gichiwo wach margi ni po nono ka koth mamedo chwe e gwenge ma kamago po nono nyalo bedo ni ng'uko chenro mag wuoth oganda obed akicha ka gintiere apaya mondo mi kik gidhi nyime kod gigo ma opogore opogore. Kanyo bende gibedo kod weche mopogore mano kotenore kod telo mar sirkal mokalo mar Okoth Obado mano gavana ma Migori. Mago bende wadhi bedo ka waluwo kacha mondo wawinj ane wachgi malong'o ni en ang'o ma giwacho kotenore kod ikruok ne koth ma pod medo goyo gwengewa ma Kaluo e kindegi duto. Wantiere kanyo kod Ramogi Join kaunti ma Migori kanyo wadhi bedo kata ka warango ni nyaka sani bende masinde ntiere mar konyo gedo mag apeyni ma bende nyakwar Ramogi Join nyaka sani bede okang' moro ma ok ni kare.